William Ruto ewi lo makamano e kaunti ma Narok jumani. Jagoro mongirore machon Nancy Kirui onyiso jofwamb weche ni en adiera ni anyuola mar Cheluget osebedo ka timo twak kod sirikal ewi wach uso lono ataro kod gima wuode achiel ne onyiso jofwamb weche. Chris Owino ni gima thoth. Mana seche machuok bang' wuod PC machon ma Nyanza mosenindo Isaiah Cheluget kwedo weche mane owach kod jatend piny William Ruto ne gichopo e winjruok mar nyiewo lope mar ekas 5,800 mayudore e kaunti ma Narok. Anyuola machielo mar Cheluget owuok oko kendo siro weche mane owach kod William Ruto. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais. Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process. Kokalo kuom jagoro mongirore machon Nancy Kirui, anyuola na onyiso jofwamb weche motelo ne tho mar higa mar 2017 wuon-gi ne osebedo ka timo twak kod sirikal ewi uso lobno kendo miyo anyuola mane odar e bungu ma Mau. Just as His Excellency the President stated, we are in engagement with the government on this matter, and we have already made an offer to sell the land to the government to settle the squatters. Interestingly and worthy of note, our father, the late Isaiah Kiplangat Cheluget, had on several occasions reached out to the government looking for a peaceful and amicable solution. Sadly, he passed on before its actualization. Nancy Kirui yango ni weche duto motenore kod lo makamano ne otiek e doho mamalo mar kaunti ma Kericho e higa mar 2018 kendo siro weche mane owach kod jatend piny William Ruto ni twak dhi nyime kind sirikal kod anyuola mar Cheluget mar nyiewo puodho makamano kendo miyo joma ne odar e bungu ma Mau. We wish to confirm that we have met on several occasions with the President's representatives, namely the PS for Lands, the Governor for Narok, and the Director of Settlements, in an effort to find a solution to the long-standing dispute concerning our late father's land, LR Ilmotiok Sismara /54. Mae en ataro kod chung' mane okaw kod wuod Cheluget miluongo ni Moses Kirui mane okwedo twak moro amora kind Ruto kod wuon-gi ewi uso puodho makamano ka bende osingo mar dhi e doho kendo ndonyo ne sirikal ewi temo yako lopgi. Rais alipokuja juzi alikuja akaongelesha watu akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita. Na babangu amekufa. Tujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia. Nancy Kirui other kod chung' makamano ka olero ni Moses Kirui okoyang kachiel kuom jogo mane Cheluget opuodho mar chung' ne lope. I didn't want to address that because he's a stranger. The grant specifically states who is the administrator and he doesn't appear anywhere. So I would rather not recognize him in the sense that he actually is a stranger. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pogruok ne onyiedhore e kind anyuola mag chuo ariyo e kar kano ringre ma Coast General Mombasa, kuma chuogo duto ne oramo ni gin kod ratiro mar iko nyathi miyo mane gidak godo kaka dichuo gi dhako e thuolo mopogore. Ma en bang' nyathino mikoni jahigni 11 ne oyudi ka ringre ne oliero e tol e ot mane gidake e gwenge mag Magungu e Changamwe Mombasa jumachiel mosekalo. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Kai, anyuola mag chuo ariyo mopogore ne jochopo mar yuore chenro mar timo bero e ringre nyathi mikoni jahigni 11 mane yudi koliero e tol e odgi mantiere Magongo Changamwe. To kata obedo ni onge wuon nyathi mahie e kind chuo ariyogi ne mar giduto ne gikendo miyono ken kod nyathino, dichuo mane odak kode thuolo mokwongo kapok okawe gi dichuo mar ariyo, koni en kod kiawa kaluwore gi tho nyathino mokoni en emane opidho chakre tin mare. Chiel kuom jotijgi ma gitiyogo mong'e ni an chuore, ogona simu kendo dhano gochona mang'eny sana ni chopi Mombasa mapiyo. Nyathini oyud kotho e ot, to min gi oloro dhot kiful kendo nie tich.
to en gima nowacho ni en onyalo dere gi nyithindo, to chopo kama koro nyithindo gi bende koro odere go, nyathini koro oyud no odere. Investigation chakre kanye? Tuko na uchungu, manake mtoto umri ule kupotea kwa ile njia inahuma, inatuuma sisi wazazi. Anyuola mar dichuo mokwongo koni ne gichich bang' obila geng'onegi donjo kuma ne itime bero mar ringre nyathino mar yango gima dine kel tho mare, ka anyuola dichuo masani koni odak gi miyono to ne oyienegi. Ma gikoni timore kata bang' laktache kar kano ringre no tamore timo bero e thuolo mokwongo bang' yango ni onge wuon nyathi ma hie kind chuo ariyogo, kendo dwaro ni doho ema chiw ler ma ka kamano to tim DNA mar yango wuon nyathi ma hie. Gidhi mbele gi postmortem to an ogeng'na mondo kik afweny gima dhi mbele e iye kanyo. Wawinjo ni wadonjo kod wan timo postmortem kawuono kwa biro ok dwam onj polise kama kudwan wanyon kanyo. If they claim there is no transparency, you can consult Changamwe na mupate kuwasikiza kuwa is there, hizi grievances zao ni haki kweli. Dichuo makoni osedak gi miyono e thuolo mar higni 10 oramo ni en kod ratiro mar iko nyathino kaluwore gi thuolo malach ma gisedak godo, ka anyuola mar min nyathino to koni dichuo mar ariyo mikoni jadolo mosedak gi miyono e thuolo mar higni 2 ema ratiro ni e lwete nikech en ema sani odak kodgi. Dala ne wagoyo igni 4 mokalo koda mamani Maliam makoro nindo the late ene wuoda maduong' manaketo mbele kaka chik luo wacho ma wadwago kode dala. Hasa siku zote mama mtoto ndo anajua mtoto ni wa nani. Sawa. But yule ni mtoto ambaye amezaliwa nikimuona. En wach masani omoko ya kerekeke ka obila ma Changamwe bende ikoni dhi nyime kod timo nonro. Ka chunya wuon agombo ni mondo ayud nyathi mosenindo ni koda nyawadgi ni, nikech mama to en ng'ama duong' manyalo timo gima dwaro. Umeambiwa toa samples za DNA ikafanywe, umetoroka umeenda, bado wewe una claim mtoto. Unaweza kuclaim mtoto mwenye si wako? Jogo makedo ratich oganda bende koro donjore wachni to chutho bang' maling'ling' yango ni ringre nyathino ne osegole kar kano ringreno ma Coast General bang' bero, kendo ochwale kar kano ringre od thieth moro mar ji giwegi e gwenge ma Kisauni. Postmortem to ber mano gima extra the cause of death, but oripo ber ne haki oyud nyathi ma erini, kwa sababu wote sio baba ya mtoto. Hiyo ni mahakama inatakana itatue. Kwa hivyo mtu yoyote anataka kuzika yule mtoto ajue kwa pia yetu tutamshtaki kwa kuiba maiti mochari. Tho mar nyathini sani koro kelo gwenyruok, koro familia duto ywak ne gin magin kod ratiro mar iko nyathini. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Thoth nyithindo mani piny mar higni 5 wito ngimagi nikech tuoche kod kute mamako remo mamiyo del ok ti maber, kit tuo moyang kaka sepsis. Ma kaluwore gi nonro ma otim kod riwruok mar CHAMS ma bende yango ni nong'no, malaria kod ayaki bende kawo ngima thoth nyithindo mani piny mar higni 5. Judith Omondi ni kod matut ewi ripodni. E chiwruok mar piny Kenya kokalo kuom migawo mar thieth kedo kod tho mar nyithindo matindo e pachoka, matut chakore gi yango tuoche makelo tho makamagi. E nonro ma otim ewi nyithindo 632 ma osewito ngimagi, thothgi tho nikech kute kod tuo mamako remo kendo kelo midhiero mar yweyo. Kopogore gi magi, nong'no nego 16.5% mag nyithindo, ayaki 11.9%, malaria 11.2%, ng'ol gi tuoche ma inyuologo nyithindo to nego 10.1% mar nyithindo. E kwan mar nyithindo 632 mane otimnegi nonro ni, 549 tho nikech tuoche kaka pneumonia. Nyithindo mathogi 78.2% tho nikech tuoche ma inyalo geng', ka 4.1% to tho kaluwore gi tuoche ma inyalo geng' ka oket weche moko tir. E kwan mar nyithindo mane otimnegi nonro ni, 176 ma en 27.8% gin nyithindo ma minegi ni kod tuo mar ayaki. E nyithindo 186 mane oyang kilo maggi, 68 ne ni kod kilo matin ne 2.5, ka 280 to ne ni kod kilo matin kabisa. Nonro ni kopogore kod Kenya bende otimie e pinje mamoko kaka Mozambique, South Africa e kind mamoko. Omenyo ma okalo nyithindo ahinya to ma inyuolo kod jonyuol man kod tuo mar ayaki, ma wito ngimagi kendo ni e lai manyime kipimo kod tuoche mamoko.
bedo ni piny mar Amerika ne ochungo sir mare ne thieth machalo kaka magayaki, malaria e kind mamoko. Ripodni keto Kenya kama rach, kendo mondo mi ores nyithindo mani piny mar higni 5 to wito ngimagi, piny owacho winjo ket chenro makare mar kedo kod tuochegi. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Jwangi report mar Judith Omondi ema dwanwa kawo godo yweyo mokwongo e weche manyien mag ang'ich welo. Kata kamano asoma ni moko kuom ote ma ochwalonwa e namba mar 3-600. Ing'isa ka ni Hello Joyce Oduor, an Orwatai, Majority Leader wuodu yo makabong rachar. Aneno Ramogi TV malera kendo weche manyien donjonwa maler. Iwacho ka ni Evans Oyuga Wasonga, wuod Konge, wacho ni aneni kod Rosemary Oyuga gi Morris Ajwang Akuku Jasembo Bwaja. Anagwanda kaya uhanya Ramogi neno malera kendo abari bende wayudo e yo makare. Ote machielo kai wacho kai ni Ramogi TV leradua kendo waneno habari ka wana Odili Gardens Kisumu. Wacho kai ni congratulations to the newly elected Catholic Pope. Wacho kai ni Ina John Onyango from Owiti. Erokamana inya kuom ote makamano. Ka bende dokeyo Samaki wacho ni Anyora Kadem. Enzo ni Joyce Amorgi kaka ukelonwa wecho manyiena kendo aneni ka angi jaoda Linet koda Helena Nyar Simba. Nyakwara Ramogi Jwang med kete Ramogi TV wakaw mana yweyo madundo kaita duogo adhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Kik idhi mabor. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Arus no wano botimo kiny baba. Inang'o mido timo arus mapiyo piyo kamano? An gi ng'wech baba. An gi ng'wech. Rosemary Ogonya, niwadi duenda ni kaka sikiza kodni, di *812*784#. Tupari enia Ramogi TV en audio duto te. Oganda jo Kristo mag lejo, gin kod wende mitero mos, kendo donjo e chuny. E God Kalfari, bara sumo njelweng. Bang' wende giluorore mbui, ka gilolo wende mag pak. Ramogi TV omenyo gima long'o, to marang'o gikoni wende gi oyiedhi. Wende ma jolejo Maria wero, ok gin wende mag pinyni. Gin wende mane jopolo ema nobirogo. Mondo yud sigana ni, tudri kod Walter Nyambaga. Chieng' Jumapil, saa 1 kod saa 3 mamidhiambo. Kik bai. Machiegni kendo Nyakwara Ramogi Jwang wadhi mbele kod weche manyiena mag ang'ich welo. Jalendo matuklu Edward Kwach oiki e dalagi manitiere gweng' Masimenya e kar chung' od bura ma Ugunja, kaunti ma Siaya. Ikmare no yuori gi jotelo kamano ting'o Prime Minister machon Raila Odinga, Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e kin jotelo mamoko. Raila oparo Kwach kaka jalno mane en osiep wuode Fidel Odinga kendo nolimoga familia mare kinde ka kinde.
Kwach ma en achiel kuom jolendo mane ochako lendo e nyakalondo mar Hot 96, achiel kuom nyakalondo mag Royal Media Services, nowito ngimane tarik 28 dwe mar Ang'wen higani bang' tuore kuom ndalo matin. Kerry was a special child. Was actually my best friend. Not because he was a gift for me from God, because I had him on my birthday. That's a really special gift. Kerry was a friend, not because the other boys are not my friends, but Kerry knew me. This young man was a close friend of my late son, Fidel. They were buddies with Fidel. They used to work together, come to our homes together, and therefore, it became very much part of our family. And therefore, we really want Richard to tell you, Paul. Wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia mag jafwambo matuklu Edward Kwach ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Ka wadhi mbele en ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga onyiso pinje mag Afrika mondo oket lwasi makare ne rawere e yudo tije, kowacho ni lony manyasani kaachiel gi tiego rowere en gino manyalo tieko onge mag tije. Kano wuoyo e kar tiegruok ma Bondo Technical Training Institute e kinde mane isidho kondo jopuonjre 200 mane otieko tiegruok margi e weche mag loso sinema, Odinga nolero ni rawere e jotelo makinya kendo miyo gi lwasi makare mag yudo tije e yath manyalo gero pinje mag Afrika. Nogolo dok e wang' rawere ka owacho ni nyaka giti gi lony margi e timo tije kokwerogi e donjruok gi weche ma ok nyal kelo lokruok e ngimagi. Raila ne oten gi seneta ma Siaya Oburu Oginga kaachiel gi jakom mar board mochung' ne sinema pachoka Sudi Wandabusi. Can be a blessing or a curse, depending on how you treat them. If you do not give them requisite skills, they become delinquents, drug addicts, criminals, a drag on the society. But if you impart knowledge to them and skills, then they become a motive force for development. And that is what other countries which have grown much faster have done. Now today, you have this new technology, the AI, artificial intelligence. Artificial intelligence is helping people to create wealth. And if you really can be able to impart AI knowledge to this youth here, they will be so highly in high demand around the world. And this is what is going to help us to leapfrog, to be able to catch up with other countries which have gone ahead of us. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo gi jatend piny William Ruto kuom nindo nyakonchiel e yiero mare mar jotend duol matayo yiero IEBC. Kalonzo wacho ni Ruto ne okokao pach jok manie duond buche makwedo sirikal kapok nochopo okang' mar yiero Erastus Edunga kaka jakom manyien mar IEBC. Gino mowacho ni biro kelo achiedh nade gi kiawa e duol manyien mar yiero no. Nowacho ni okang' mar jatend piny mar yiero jotelo go kende ma okokao pach jotelo mamoko en ranyisi malera ni yiero no ok bibedo gadiera e iye. Kowacho ni jotelo mag duond buche makwedo dhi lwarogi kochopgi e od bura. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe refarii yako. Haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto hajajibu. Sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IBC, Ruto must go. Kwa heshima Joel Monube, we are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president of America, nobody knows
tume ya uchaguzi ya Amerika ilikuwa na kina nani? Gedo mar apaya ma Rironi Mau Summit mabor mare en kilomita 170 igeno ni dhi chakore e thuolo mar dweche adek. Kaluore kod migawo mar apaya, kontrakta ma omi orak mar gedo no dhi chopo kanyo e thuolo mar jumbe adek mabiro kaka yor konyo tieko dhugruok mar nyamburko ma jabedo e wang' apaya maduong' ma Nairobi Nakuru. Ma ibiro tok sirikal yango ni girucho oko orak mane sirikal mokalo ochiwo ne kambi mar piny France ne gedo mar apaya no. Kaluore kod jatend migawo mar apaya Davis Chirchir, apaya mar Rironi Mau Summit nyaka losi nikech kwan mamalo mar jowuoth matiyo kod apaya no. Under PPP, and we are comfortable as government because we think the tariff will be fairly easy because of the population of vehicles. What have we done? We basically getting back the road from the initial concessionaire, Vinci and Meridian, the JV company which they had, and seeking to very quickly get any other concessionaire to be able to put their money as an investment on that road. As to whether we'll do what you call closed toll or open toll is one thing that we are going to decide very quickly so that there will be opportunity for Kenyans who do not wish to pay to have a lane outside the tolled road and therefore give option to Kenyans. But certainly you do know that sometimes, depending on how fast you can move, it can be cheaper to move quickly because you're not spending time on traffic and you are going fast on a well-maintained road. So yes, we are very eager to start that road, and you'll probably see us in the next 2-3 months with a contractor breaking the ground on this road. Moko kuom riwruoge matayo chenro mag joma nigi ng'ol oduoko erokamano ne jatend piny William Ruto kuom keto koke e chik midendo ni Disabilities Act 2025 magito kelo lokruok maduong' e chike marito joma ong'ol e pacho kae. Simfros Okinda nigi ler. Piny Kenya oketo historia maduong' tok jatend piny William Ruto keto koke chike marito ratich joma ong'ol mong'ere kaka Persons with Disabilities Act 2025. Chikno makoro kawo kar chike mag joma ong'ol mar higa 2023 okelo lokruok madito e kidienje mopogore kama oting'o ndiko joma ong'ol e tich, rito ratichgi kod chenro mag yudo thieth e kind mamoko. This law is both progressive in scope and progressive in vision. It affirms the rights of persons with disabilities to education, employment, healthcare, political participation, and access to buildings and built environments. It also mandates stronger enforcement mechanisms, clearer accountability, and enhances representation of persons with disabilities in both national and county governance structures. Riwruoge mopogore mag joma ong'ol koro chiwo puoch gi pak ne jatend piny William Ruto kuom puodho chikno mabiro neno ni joma ong'ol bende oket kama romre kod jowadgi mamoko e okenge duto mag ngimagi. King'iyo e chikno nitie weche ma opportunities koso benefits ma konyo joma ong'ol. One of it king'iyo kanyo iyudo nitie support ma giyudo mar nitie luongo presidential bursary makonyo gi somo e weche mek somo. King'iyo kanyo be yudo nitie weche mek capitation kanyo be yudo nitie tax exceptions. Achiel kuom kidienje chikno en mano madwaro mondo weg kembe oket thenge 15% mag thuolo mag tije ne joma nigi ng'ol kaka yo mar nywako joma ong'ol e sekta duto mag tich. Gigi ok timre kika onego timre. Chik to nitie maber lakini ok timre kika onego timre. Koro mano be adwa appeal ne joma ochung' ne parastatal mondo gi put gin in consideration. E bwo chikno bende jonyuol kata jorit mag joma ong'ol ahinya biro yudo chudo ma ok tin ne Sh10,000 dwe ka dwe mar konyo anyuola makamano kod yore yuto. Kamano bende jorit makamano ibiro ng'wonnegi e chulo osuru maromo Sh150 higa ka higa. Ne kembe mabiro rito chike joma ong'ol kaka chiwo negi thuolo mag tije, keto apisegi makare ma joma ong'ol nyalo donjo yo mayot, sirikal biro medo jiwo kembe makamago kuom golonegi moko kuom osuru.
Jogo moyudi katiyo marach kod joma nigi ng'ol kata matuono gi thuolo mag yudo chenro mag sirikal ibiro miyo kuomo mar tuech mar higni 2 kata fwai mar shillings milion 2. Jokanyo koro kwayo kembe kod duol marito ratiro mag joma ng'ol mondo ne ni chikegi oketie tim. It is in paper, but now the actual implementation, we want to appeal to the government and the relevant policy implementers. Ka wechegi inyalo bedo implemented e yo makare mondo jogi okonyre. Gi chik manyien ne piny Kenya otelo ne pinje Afrika e weche mag rito kendo jiwo joma nigi ng'ol. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. E weche mag tuke en ni tim mar Kenya ma jotugo ma hikgi ne piny mar 20 Rising Stars noduogo pachoka kowuok e piny mar Egypt kama gisebedo ka gituge tuke mag pinje Afrika. Jotugo ma yowuoyi ma hikgi ne piny mar 20 Kenya noyuoro e tukegi kuom thuolo mokwongo bang' tok kane ging'ado otiko e tuke mag pinje Afrika ma ugwe mane obagi e piny libamba ma Tanzania. E piny mar Egypt, Rising Stars noyudo ka tuke pek bang' wuok gi point achiel e kindgi gi tim mar Nigeria kama ne giwuoke amodhi gonde 2-2. E tugo mokwongo, Kenya nolo gonde 3-2 gi tim mar Morocco kapok ologi gi tim mar Tunisia gonde 3-1. Kano wuoyo gi jofwambo tok molo e alap mar JKIA gi timno, jakom mar FKF Hussein Mohamed olero ni timno otimo makare kendo gibiro dhi nyime gi miyo gi sir mowinjore. Kufight back ya kuonesha bado tunaweza. And I think that is the important thing for now. I think with good structures in place, especially from the youth level, we'll be able to put up a good show in future. If you look at how those countries were performing, you could see that if you look back, they have good structures. All said and done, I think this is a great team. The federation and the government, they only need to know how to keep them together. Those that will be of age, again, let them be put together and maybe add a few additional players so that we have a great team for CECAFA and again for another AFCON. Nyakwara Mugajuang erokamana ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar weche mag ang'ichwela. Somane moko kuom ote ma ochwalono e Facebook kama wantiere achiel kachiel. Jawarianda Jak wacho ni weche manyien mag ang'ichwelo chopona e yo makare e gwenge mag Sakwa Warianda kae. Awiti Jarodi wacho ni Joyce amor kodi kaka ikelo weche manyien e yo makare. Anawiti Jarodi mosna min oda Vonda Anyango Bwage kod Moriso Kumu ka gin Rodi Kopanya. Hari Smart Move bendo wacho ni chenro ler maratari e gwenge mag Rinya Awendo an Arizona Ario. Nyakwara Mugajuang erokamana ahinya kuom bedo kodwa. Warom kendo e weche manyien mag oimore. Nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka.